Machiegni kendo nyakoro Ramogi wadhi nyime koko ne obedo e boma ma Homabay bang' kweth rowere moko bago ng'anyo kendo muojo tulo e bomano kagisundo mondo obila owe thuolo rowere moko 6 manomaki ka itudo kod monjo kendo rodho jatend Linda Mwananchi e kaunti ma Homabay. Obila ne omako rowerego e tesend nyamburko ma Homabay bang' monjo coordinator mar Linda Mwananchi e kaunti no Samuel Nyauke kod jakeno ne ratich oganda Evans Ologoro kinyi makawuono. Ne en tulo manomiyo ohala kata jo ohala oloro dukni magi kuom seche buora bang' ka kweth rowerego ne odino moko kuom apeni mane bomano gino manochuno obila mondo ti kod iro malungo wang' e keyo rowerego. We have not left this place. And no one is telling us what time we will leave here or what protection they are going to give us outside this place. Now this brings me to one thing, and Kenyans need to know this. We are all alone. If you know you are in the opposition camp, you are all alone. You will have to defend yourself. If this is the way things are going to be done, and it is not just this isolated case. There are several other cases. But for us, we are telling fellow Kenyans who have goodwill, we really want peace. We really want peace to prevail at any time during our political journey. We will equally now, if we cannot be defended by the government to whom we pay taxes, find options of dealing with our own security. Okange gimomiyo o ataka. Ni wane jo Linda Mwananchi wachende town. And I have the recordings. Anagi record ka timore. Ana rao mamuso siepe na wagombaka teno biro odonje kindo chako ataka. Kima okay first time makelo complain against Abdi to police duoka e barua nege kiaya identify.